Kwa dhimbele ni Doho Mashanzu oweyo gi rambun mar siling milion 1.5 moro mane omaki kitudo kod timbe njore mag Al-Shabab. Zakaria Kamal Sufi mosebedo ka ogeng'ne e tesend obila kuom dwe achiel itudo kod konyo kweth mar Al-Shabab nyiewo mwandu kowuok e piny China ka gitere piny Somalia. George Bati ni kod ler mar wachni. E kinde ma monj mag njore ma itimo ka itiyo kod miruti mochiki e bwo lowo osebedo ka timore e gwenge mag nyandwat ma ugwe ma pacho ka kendo lal kod ngima pisa mag arita. Doho Mashanzu oweyo gi rambun mar milion 1 jal moro ma itudo kod kweth njore mag joka Al-Shabab. Zakaria Kamal Sufi ma osebedo ka ogeng'ne tesend obila nyaka ne make dwe mar 4 itudo kod tema mar nyiewo mwandu ma ichich ni tiyo godo e monj e lo kweth mar Al-Shabab kowuok e piny China ka itero e piny Somalia. Achijno wachore ne ogolo e piny China bogi 3 mag gige lweny ka bogi achiel ne omaki to 2 mamoko pok oyangi kama ne otere. Kaluwore kod apisa matimo nonro e wi wachno Gideon Wambua, mwandu mane Zakaria Kamal Sufi ogolo e piny China e lo Al-Shabab oting'o kit ndege manyatindo ma idendo ni drones 5 kendo gin gi teko mar ting'o pi lita 10. Bende ginyalo fuyo mita 500 kowuok e lo e kor lwasi. Achiel kuom bogi manomaki mitudogo Zakaria bende ne oting'o mwandu ma iloso godo bunde, mwandu ma iloso go lep jolweny, tandarua mabor ne romo mita 3,000 mag losa kumba mag ema, sola manyasani minyalo ban, lewni ma ka ng'ato rwako kendo donjogo e lum kata e bungu tok nyal fwenye, ka achiel kod ova mag jolweny. E ibogino bende noyude angolo 18 mag nyong'ong maneno maler otieno ka wang' paka, kalembe orieko mamako duol, sa mag lwedo ma itiyo godo e fwenyo maling'ling', toje 20 kod ogudu matek ka kod opuk ma itiyo godo gi jolweny. E kinde mabura ma omak ne Zakaria Kamal Sufi achich ma itudo kod kweth mar Al-Shabab ni e lwet jal buche Doho Mashanzu Yusuf Shikanda, obila medo dhi nyime nono M-Pesa kod bengi achijno mar yango jomo osebedo kotudore godo e yore mag omenda ka bende gisingo mar neno ni othir chutho tim moro amora mar njore manyalo geto piny Kenya. George Bati, Ramogi TV.